Joluo nogo ngero moro ni rumo kitamu. Mae nine tiende niya, gimoro amora machandi e piny ka, obed tuo, dhier, kata mana wach manade mikale, mago duto biro mana rumo. Dhano en chwech mang'aw, obed miyo kata dichuo, waduto waromo gi tembe kata weche matek machapo chunywa. Mago makinde moko mayowa kwe, kendo samoro miyo wawacho weche ma ok odhiyo kare. Kata tek kaka tekno, pare niya, duto biro mana rumo nikech onge gima siko nyaka chieng' kendo mag piny to buro lor. Ibed miyo mawinja sani, koth oguchi misiko idhine e wi chongi kinde ka kinde ka pi wang'i mol e lembino, Nyasaye biro yawo neyo. Ang'eyo ni litni kendo osemiyi paro, ma kiwuotho e ndara tiwuoyo kendi michwe isiro nding'i. Nyasaye osewinji ma, ok ibi chandori nyaka chieng', biro mana rumo, kendo yore wuodi kata nyarino biro dhi kare. In nyaminwa kata owadwa ma yoreni osebedo ka bagni, kendo chunyi lit kineno mbeseni manusomogo kaka yoregi dhi maber. Samoro ipenjori ni in to nikoso ne Nyasaye ang'o. Chunyi ma iye osekoni ni kamoro anyuondi emobet ni piny, ni kamoro gine magidino yoreni. Adwakoni ni ooyo nyathiwa, secheni ema podi, masind Nyasaye rego mos, wiyi kik wil gi mano. Sani biro mana chopo, kendo jogo manochaite biro buok ka gineno kaka Nyasaye ogwedhi. Kata ibed mana nyaminwa moro mayudo nyathi otamo, in iwuon ineno ka isetemo minyalo to podi. Iselimo lakteche te pachoka, misedhi nyaka pinje maoko to pod ok timre. Daher mar paroni ni Sara norito higni 90 to bang'e Nyasaye nogolo ne wich kuot kod nyiera. Nyasaye mane nitie e kinde Sarano pod nitie kawuono. Sik mana kilamo to kik iwit geno. Wich kuot, nyiera kaachiel kod gombo mag anyuola biro mana